Go Oka. Oka, yeah, Oka. But the One presidential candidate man. Okay, today. Hey. Yes. Jo Oka ni Naivasha. Casto Baba ni Nakuru. Koro Baba launch campaign manima 2022. Raila Amolo Odinga. Launch ka utang mo tiri mechig no de nyo Casto jo Oka be ni Naivasha. Ibe wachen wan bende wa amua kaka jo Oka. Ni watero Baba kaka president 2022 for the last time. Kuri iwo matenti nyisuji kit lao marwak. Iwo matenti nyisuji kit lao marwak. Fadhili wako sati. Bwana! Ha? Sponsor oyudo Sara. Sponsor nano oyudo Sara. Emi sati na chalo kama. Emi sati. Ni sponsor nano oyudo ngo. Moingi nyeo bwana. Sponsor nano oyudo mshahara. Bwana mi wangi tek bwana. Moingi bwana kinyeo. Bwana ma dhako di gola kama na kia. No. Ukawuodi. Ma rento tamichulo. Ha? Kinyeo ma okichul rent. Koro poch gi pako dog na. Sponsor. Sponsor is supermarket. Jacket benorwako kendi mar Baba. Bulletproof. Mane babo biro kukugo kokocha. Bulletproof. Ni sponsor. Aparni. Nyagrao. Sponsor oidom Sara. Father Sikiki. Aye. Ambu manyi na moro. Okay, kama ber. Daktari Buyu. Ambu manyi na moro. Nyisi daktari ni kawuono. Father Wutumawi. Father Wutumawi. Ko tek. Temni ane kanga no nyal. Okay. Tu ichiu nade. Awichiu fine papa. Ini chiu nade? Achiu maber. Seche machiu gokinyi kabire nyakalodo mar FM gi ma wi aduongo en Riat College. Ramogi Institute of Advanced Technology. Awinjo mna kawiago Ramogi Institute of Advanced Technology. Ramogi Institute of Advanced Technology. Nyine kaka nise somo. Ber mondi some koses kata ria deka ngwen mo. Chaki medri godo. Biro ngat moro ma flexible. Okmano. Maka wuni somo lendo. Kinyi somo electrical engineering. Then somo aeronautical engineering. Chaki li somo kache de food and beverage. Somo business studies, clothing and textile, electrical and electronics, engineering, information communication technology, food and science. Koses mamito chalgi mago. Tok mago njalo mana bedo kupo gin gi part time. Yes. Emi anyisi niya. Part time. Kama ber monego beni di some gini en Ramogi Institute of Advanced Technology. Riat. Ber ma gin godo. Gin gi full time to gin gi part time. Oh yeah. Classes. Okay. Yes. Mato kuri woyo. Nitie jo day. Nitie jok mo day school. Okay. Ebu mwenyisi kawuno jo gina Ramogi Institute of Advanced Technology. Gilando ni sani koro gin gi September intake. Dwe maro chiko ka. Gin tech mar gi javinjena. Admissions man September 2021 di nyime. Qualification rang'eny mantiere chalo kama endi. Kidwaro somo diploma, dhi C-. Kidwaro somo craft kata certificate, dhi D+. Kid kod D-, dhi somo artisan kanyendo. Kata bende ja E for nigi thuolo mar dhi somo. Nigi thuolo mar dhi somo. Effort nigi thuolo mar somo kacha javinjena. Gigi chaka piny kama to gibiro mosumo se certificate, gibiro mosumo se diploma, gibiro degree. Kamano nyaka ishop malo kabisa javinjena. Javinjena moko kuom academic departments magin godo oting'o automotive engineering, building and civil engineering, business studies, clothing and textile, electrical and electronics engineering, information communication technology, food and beverage, social work and community development, fisheries, aquatic sciences and agriculture. The other academic support departments more include Kanyendo communication and social development, mathematics and applied sciences. Penj magitimo gin mageko magnita, TVET, SIDAC, gichiwo kanyalo somo your full time. Part time. To kod part time. Yes. And kore nyonga nikech gin kawuono ji odich. Ng'ato gombo ni mondo book classes time ne moro kata weekend. Kochopo godhiambo dono cham book kuom 2 hours ochako duoge ot iwinjo. Riat ni malo kaendi wuod Nyaboro. Kika apaya ma Kakamega Road. Kiwuok Kisumu ka. Kaka apaya ma Kakamega Road ni kadha Mamboleo Mates. Tichopo Ukweli. Tichopo Riat Junction. Turn on your left. Enana lam nyake dho Riat. Gate mar Riat. Kanyiru mukodo the first security. Gate mokwongo mar Riat. Dabal gates gina dek mondi chup Riat. Iye school. Koro lam no goya go e dho Riat. Ding. Baste tidonjo mi chupi. Omra ki chupo Riat. Tibro bedo ma mor kendo no kit classes magin godo.
very precious. Thuolo nitie maber. Jopuonje man kanyo gin jopuonje molony ma ng'ato ka ng'ato olony kod tije. Iwinjo. Kanyo be view mar Victoria neno godo maber rach. Lake Victoria. En kama ne wi got. Yamogoi mos tisomo. Yamogoi mos na unasoma. Tichamo kitabu. Inyalo kata bede tie yen mo tichamo kitabu kin. Iwinjo. Okay. Bas devija na giwa choni bende gin kanyo kod workshops, gin kod classrooms, gin kod laboratories, mago gik manie skul iwinjo. Workshops, wow. Classrooms madongo kendo moromo mohingo kata students. Laboratories gin godo double. Devija gin kod fish ponds, wow. Jo agriculture, hey. Greenhouse, yani gini somo tinene practicality tineno kakubedo devija. Gin kod botanical garden, field demonstration plots for green leafy vegetables. Kachiel kod tree nurseries to kod hostels devija. Lich kaka lich kanyedo. Riat bende osechako courses no manyien. Ndemono miluongo ni nutrition and dietetics iwinjo. Nutrition and dietetics. Some certificate level. Kaso nitie kanyo miluongo ni refrigeration misome level nendo mar artisan. Artisan ni en ng'ata mano kata class 7, class 6, en jalwedo. En obiro niya, an abiro somo Ramogi Institute kaendi. Nito in gi certificate aongego. Nikanya anawe school class aboro. Anawe school class aberio. Anawe school class. Hato no kwa mwana ga uchiel. Bas. Yudo nafasi maber. Discham book riat ka jawinjana jopuonjre duto mano bekawo biro yudo gimiluongo ni government capitation. Government capitation en omenda moro ma sirikal chiwo sani ne nyithindo masomo Institute Ramogi Institute of Advanced Technology. Imi siling salu pradek ni mondi chul kaka school fee. Mano sirikal mi. Kise donjo school ni pap. Jopuonj konyi chap kapti apply help loan. Kise apply help loan kanyo kuro in chambuk. Wewe sama tu. Tichi koro chabo pu. Onge chi mane riembi ngeni nyathi chunya gomori mondo samara riembi odog dala. Onge chi mane riembi. Som kanyendo jawinjana. Team registration ka wuro niendi mondo inget matut bende nyalo chope college kata bende nyalo oro koyoni. Application letter ma bende nyaka bed kanyo kod mobile number mari, copies mag national ID, birth certificate, academic certificates, kata result slips kanyendo, kaachiel kod school living certificate. Ioro ne the principal Ramogi Institute of Advanced Technology, P.O. Box 1738 4100 Kisumu, Kenya. Kata bende yuane kitone 0734 25 16 22. Kata 0734 25 76 22. Kata nona berio ochika rio ochika beyo nono adek no. Email indicoriatcollege2015@gmail.com. Website www.ramogiinstitute.ke. Right. Wow. Chambuk riat. To koponi janyuol moro onge kata kaka do photocopy gine living certificate, obed ID, obed birth certificate. Pesa nitire kaendi. Nano kichwada penjo moro kawuono mayot ma penjo to mango mi penje mayot kawuono kamae. Ha? Ka penjo. Kawuono penjo mayot. Seriously. Punda tuange tiene ni lakini dhiang nigi tiele di. Kuro penjo kan punda penje na dhiang. En dhiang. Dhiang nigi tiele di. Punda tuange nigi na bi. Unge ujo se ayako so nyaka wan joma bi koni uketo wa. Unge wach ni mbera. Ni punda nigi tiele di. Abi. Kuro penjo kan punda kawuono. En dhiang. Dhiang nigi tielo adi. Ang'wen koso bi adek. Okay. Nene seche gieki. Emibiro winjo ka kinyi ng'ato wacho ni yo county government ma Kisumu ni gin ka gikalo gik moko to ginyiswaga. Gino ginyiswaga ka gitimo gigi. Wano kwaneno public participation. Yes. Sa public participation osechopo sani jengina. County government of Kisumu migawo mar finance and economic planning. Gwelo jodak ma Kisumu county duto te e chenro mar golo paro. Iluonge gi dho kisungu ni public participation. Yes. Kidegi eki ma gichako loso county annual government development plan maniluongo ni CADP FY 2022-2023 jawinjana. Iwacho ni ma en kidegi eko mamiyo jopiny golo pachgi e gigo eko ma gidwaro mondo timnigi e gwenge eko gintiere e hik omenda mar 2022-2023. Chop mondo igol pachi kawuono tarik 17 ema dwa somo ni to kawuono ji dhi kanye. Okay. Kawuono tarik 17 wacho gi sub county ma Seme, wadhi e ward miluongo ni West Seme. West Seme kawuono nitie kuonde ariyo mantie romo. Namba 1 en South West Seme, ma ji romo kamiluongo ni Reru Chiefs Camp. Kawuono tarik 17. Reru. Chiefs Camp. Kasto nitie West Seme be kawuono nitie public participation. Igolo pachi kamiluongo ni Manywanda Chiefs Camp. Okay. Kawuono niendi wantie nyaka kamiluongo ni Central Seme ward. Kama ji dhi rome iluongo ni Upper Central Seme, Wangarot Market.
Kasto nitie Lower Central Seme, Orumba Primary School. Kasto kawuono tarik 17 niendi, wadhi award machielo miluongo ni East Seme. East Seme kawuono idhi tim public participation kamiluongo ni Upper East Seme Village. Kasto venue mare dhi bedo kamiluongo ni Kabegi Market kanyendo. Kasto kawuono kendo kanyo East Seme kanyo nitie kamiluongo ni Lower East Seme, idhi tim kamiluongo ni ang'o Kit Mikai Social Hall. Mano tarik 17 kawuono. Kasto wadhi award machielo kawuono be makendo idhi time public participation iluongo ni North Seme. Kaendi nitie North Seme West, kamidhi time iluongo ni Harambee Chiefs Camp. Kasto bang'e North Seme East nitie kamiluongo ni Rata Primary School. Bende kawuono niendi nitiere romo jawinjona. Koro wan kanoendo kod Reru Chiefs Camp kawuono, wan kod Manywanda Chiefs Camp, wan kaendi kod Wang'arot Market, wan kod Korumba Primary School, wan kaendi kod Kabegi Market, kasto wan kaendi kod Kit Mikai Social Hall, kasto watie kod Harambee Chiefs Camp. Kawuono tarik 17 dhi gol pachi. E komenda niendi. Kinyo kia jogo no kimatima gik moko kwang'eyo kiobet nadi. Is not to surrender. Sunga tangga di sati Bangji sama hola anehuru sati ni kabwa na one story ni masati ya very good mutomba hapa kapakana kore park sati ne urane sati no munda ami mforo t-shirt sati moni ndo taende ndo kama hey ano sati no uru esati anega pe esati back to t-shirt ma serious yo kama ang nasungo kenda bepoka wuoyo gi marwako ngato senyero ka ni ukuni ni sponsor iso wake ni waje ni sponsor iso wake ngato nyisa ka sponsor ni sati sani sponsor nyaga ga simu samodo waro kokoma na nyongo ni mai sponsor iso wake aworo gi mawinjo kawuono sponsor ido msara na kaka oktin wayue na kaka siepnero akore sponsor ido msara sponsor mano janyiego kawuono tuge koro nyaka weche go chal kamano kidi dudi wuod jafwambo sponsor iso wake